mar sukari. Erokamano weche ariyo mokwongo en puoch gi pak ne Gideon Starlets. Yes. Hapa ni gitimo gima ber. To nwadhi wapidho kodgi yien. Ma nitie gik ma bende nochiki ma bende ne giyudo. Hapa ni captain ang'eni neno chenro. Wadogwa lime Gideon Starlets. Gitimo maber mondo wamed jiwogi. Erokamano. Mar ariyo en weche motenore kod budget to gi finance bill. Hapa ni wan gi nafas maber mar jood bura sani nikech chenro ni e lwetgi. Gitimo public participation. Hapa ni en nafas maber mar komiti mar Samuel Atandi mondo pimne jopiny ler mar finance bill. Aneno ka nitie mutni achiel ariyo adek mawuok to wuok nikech japiny pok oyudo ler mar gini. Ochopo kuma kata wan jofwambo wanyamna timo nyaka kamoro. But nikech budget and document mar parliament. Budget making process and responsibility mar parliament. Giwuog oko mondo gilos gi jopiny. Gimanye nyaka londo, gimanye television, gimanye platform mora ma giloso jopiny. Mondo japiny ong'e ni ber mar budget ni, ber mar finance bill ni en ang'o. Bro betie maber moloyo bede kutel timo press conference masamoro japiny ok bi bede gadiera. Erokamano. Nyakoro mogi kao kamano mane mokelo e giko mar chenro ma kaka wanene wuok tich ma kawuono ubedo kod weekend maber kawaromo